Watimo mosainya ne jogo mawito wedegi gosiepegi wakwayo mana mondo ji obed motang' e ndara kinde ma koro nyamburko ng'eny e ndara sani ni. Kwadhi kwa kanyo to wadonjo e weche mag siasa matin ni jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya koro dwaro ni sirikal oler kuma itere jo Kenya mosebedo ka iteko. Jotelo go kalose liel moro e kaunti ma Embu nowacho ni sirikal nigi teko mar ng'eyo kuma itere rowere kendo kowinjo giwach ni gikia kuma gintiere. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua bende owacho ni sirikal ohero miriambo kendo kowinjo wach ni gikia joma teko jo Kenya. Say the great things that a young soul like Eric, what he has done, and then on the next day we are taking them and we don't know, and they are being taken all over and we don't know where they are, who is taking them. We cannot say we don't know. We are government. And the stories become so heavy, that we cannot be able to know where these children are, whether they are dead or alive. I think these are questions we should not be afraid of asking. Ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo. Na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli. Na wale ni watu ya uongo. It cannot be. Kijana ametekwa nyara. Governor alichaguliwa na watu amenyamaza. MP wamenyamaza. Wamewachia tu huyu mjumbe moja, huyu mkoji peke yake ndio anaongea.